ma kata kogo ng'ato wanyalo wacho ni ranyisi nyalo bedo matiende ni nyalo bedo kod physical evidence jomoko goyi balembi okuot kata dendi kumoro amora ogwarre tinyalo yudo ratiro e yo makare ka koro ichomri gi wach tir ni nyalo dhi idwa dhi goyo lipot inyalo yud ranyisi e yo mayot kata kamano nyalo bedo ni gin achiedh nade mage ma jogo ma thoro kale lwenje mag kit chwech kokale mbui kacha obed wechego ma seche moko ng'ato oketo pichi ma ok idwar picha moko nego bed ni oketo manyalo wacho kanyo kod dho ngere ni nude photos moketo ka ok idwar seche moko ng'ato stoki en osiko mane social media account mari oro ni gik mok idwa ere kaka magi nyalo go report mar mondo mi joma bende kale lwenje makamagi e yor mbui gibede kod ranyisi kendo giyud kony mapiyo piyo. Kuom social media platform kata mbui ma wan godo inya yudo ntiere reporting pathways. Wachak gi e ground mokwongo. Sani watemo timo advocacy kaka Hilda nowacho mondo wane kaka we can do reporting e local police ma wan godo to inya mi kony. Kata kamano inya chakori gi mokwongo gi simbi no. Ka king'iyo TikTok kata king'iyo Facebook kata Instagram inya yudo ka ng'ato ok osiepni kata ken osiepni to idwa report gioro ni ga message to gipenji ni idwa block ng'ani koso kodwaro ni mondo bed osiepe mokwongo ong'isi ni idwa block ng'ani koso idwa kete mondo bed osiepni kosebedo osiepni to activities mage ma ooro kata utimo kode kata kuoro message kuoro pichni to ka gigo ok ber kodi to idwa report ntiere ga tag moro kanyo ma ondik ni report emidiyo kisediyo to penji ni ng'ani ameku violate kata ameku harass aje ti ing'iyo category minya wacho ni ng'ani to oro na nudes ng'ani to threatena ng'ani to ni kama to kiseoro seche moko anya wacho ni feedback nyabedo kosekana mondo oduogni lakini reporting no kise block ng'ano to kichaki nene kendo not unless kotiyo gi another account but mago gik mabe watemo timo advocacy mondo wang'e kaka wanya yudo kony kuom both ng'amo timo ni gino gi in ma i-report. To bende ratiro yudore kose kise block ng'ano to en mana kamano. Kuom sani ratiro en mana inya block ng'ano mokwongo mondo ikonyri kik messages go bi kiko yud account ni en mana ni onya tiyo gi account moro koro mane shida mantiere lakini measures